Gerson Ochieng. Sirikal olando ni jogo mapio ula odaro e kuondegi mag chot ibiro ter e kuonde mamoko. Jatend piny Kenya William Ruto olando ni bad sirikal mar tiego rowere National Youth Service biro chiwo lopegi mondo mi jogo mapio odaro yudie kuonde ma ginyalo jotie. Ruto bende nolando ni jolweny ibiro tii godo mar reso jogo mapod ni midhiero mar oula e bombe mopogore opogore pacho ka. How do we, ahead of time, deal with those flashpoints? How do we mobilize members of the national government administration to support all this effort? Interior should be at the center of it. And then I also asked the military, and I'm happy the Minister for Defense is here, to provide some of the capabilities they have to support citizens. I was very happy yesterday they worked with our teams in different parts of the country, including Machakos and other areas. So I think we just need to put everybody on the alert so that we can overcome this short season. I think they are saying in the next 3 or so days, as we also encourage the farmers and others to continue with what they have to do. Oula mathoth pod okwako gwenge ma pacho ka kaluwore gi koth mapek mosebedo ka chwe kaluwore gi siem mochiw gi jatend piny kaachiel kod migawo mar arita kwe. Duol mar National Disaster Operations Center osechako chwalo kenge mag reso jopiny. Migepe mopogore opogore bende omiting ka duol mochung'ne obila National Police Service biro konyo timo nonro mag jopiny mandachgi pod ok oyangi kokalo e yor yamo to gi lowo, ka bende ibiro sirgi kod Kenya Red Cross, Kenya Coast Guard Service kaachiel bende gi riwruoge mamoko. Bende okwa oganda mondo tim nonro mag oganda ma bende kale midhiero mar oula mapek, ka duol mochung'ne koro chal mar kor lwasi kaachiel kod duonde mamoko mag apaya biro bedo ka chiwo siem e kinde ka kinde ne jopiny kaluwore gi koth machwe e kor gwenge. Oula mathoth pod okwako gwenge ma pacho ka kaluwore gi koth mapek mosebedo ka chwe. Kaluwore gi siem mochiw gi jatend piny kaachiel gi migawo mar arita, duol mar National Disaster Operations Center osechako chwalo kenge mag reso jopiny. Migepe mopogore opogore bende omiting. Duol mochung'ne obila National Police Service biro konyo e timo nonro mag jopiny mandachgi pok oyudi kokalo e yor yamo gi lowo, kendo ibiro bed ka isirogi kod duol mar Kenya Red Cross. Kenya Coast Guard Service bende okwam mar mondo mi okony e timo nonro mag oganda makale midhiero mar oula mapek. Duol mochung'ne koro chal mar kor lwasi kaachiel gi duonde mamoko mag apaya biro bedo ka chiwo siem makinde ka kinde ne jopiny kaluwore gi koth mapek machwe e gwenge. Piny owacho kaachiel gi sirikande mag gwenge bende biro bedo ka daro jodak mangimagi nitiere kama rach. Piny owacho kaachiel gi duonde mamoko bende osingo ni gibiro riwore mar chako pogo chiemb kony ne jopiny ma oula okelo negi midhiero. Riwruoge mamoko mag piny owacho bende biro konyo e kedo kod lala mikelo gi oula. Joriemb nyamburko kaachiel gi jopiny okwa mar mondo mi obed motang' kaluwore gi oula mapek ahinya to e piny ma pacho kae mar kedo kod thoe kaachiel kod masira maneno e kinde mag koth. Jopiny bende okwa mondo tudre gi duondegi mar reso ngimagi giwegi. Sharon Ong'aw, Ramogi TV. Joton kanise mopogore kwayo sirikal mondo ket okenge ma kedo kod oula mosekelo masiche kendo we oganda mathoth ka onge kuonde jot. Ne gilose gwenge ma Bomachari mayudore e kaunti ma Kisii e romo manoyuorie kod jodolo maromo 400 mawuok e pacho ka. Jotelogo wacho ni mibadhi kod yako lope mantiere gi ngaoche emosekelo midhiere kinde ma koth chwe e pacho ka, ahinya te boma ma Nairobi. Tuko hapa kama wachungaji kutoka Kisii pembe zote tukiweza kuombea nchi kwa sababu ya janga ambalo linatukumba sehemu tofauti linalohusu mafuriko, na pia tunauliza serikali tukiwa kama wachungaji kwamba itakuwa ni vizuri sana kama watashughulikia hili jambo wakiwa na ile hali ya kuangalia mbele na mbali sana. Na tunauliza wale ambao wako wameathirika, poleni sana na ondokeni haraka iwezekanavyo. Msisubiri kuambiwa na serikali ama kuondolewa na mtu kwa sababu mnaweza poteza mengi sana. We all know that rain is necessary, but when it comes in the volume that it has, it
has a tendency to become destructive. And so we pray that it would no longer be that way, but that people would be relieved of this pressure from the floods. Kupitia semina hii isaidie wachungaji wengi na waende kufundisha makanisa yao vile tunaweza ishi pamoja mke na mume ili tulete amani, kwa sababu imekuwa shida sana. Kila wakati tunasikia kwamba kuna mauaji, mtu amechinyonga mwanamke kwa sababu mwanamke amemsumbua. Riwruok mar kanisni ma pacho ka NCCK okwayo jo Kenya mondo were kod yore ma ok dwarre mag yudo teko stima e kinde ni ma koth ma kod ohula medo chwe. Ka giloso bang' romo mandala adek e kaunti ma Nyeri, jotelo wacho ni en gima lit ni jo Kenya mathoth wito ngimagi nikech koso luwo rang'iny mag gedo. Gikwayo kambi mar keyo teko stima mar Kenya Power mondo chiw puonj ne jo Kenya. Kaluwore kod nonro mar Kenya Power, ji 190 osewito ngimagi chakre dwe mokwongo mar higani kaluwore kod masiche mag sitima. Kanyi King'ori. Kogo tukirikia ni twauria Kenya. Thank you so much. Thank you. We especially recommend the following to the residents in our counties. 1. Only engage licensed electricians to do wiring in your houses. Number 2. Ensure that electricity supply is connected by Kenya Power and Lighting Company itself. And 3. Avoid putting any buildings or businesses underneath power lines. Jatend piny Kenya William Ruto okwayo od bura maduong' kaachiel gi od bura mar Senate mondo duok chien bajet margi mar hik ohala machakore higa mabiro bang' yawo ayanga apise mag jood bura mong'ere kaka Bunge Towers. Ot mar Bunge Towers igeno ni biro duoko chien kwan mar omenda ma jood bura osebedo katiyogo e kodesa magawa mag bago rombe mopogore opogore. Spika mar od bura maduong' gi mano mar Senate wacho ni gedo mar Bunge Towers biro reso omwom maromo $400,000,000 e bajet mosebed kichwalo e od bura. Bunge Towers mantiere kod orofa 28 biro chwalo tije mag jood bura kaluwore gi apise magi mabiro bedo kanyo, kopogore gi mano ma bende romo ma kamati mopogore ibiro ga timane alworano mopogore kaka nitime chon e magawa. I must also confirm that in the 12th Parliament I was privileged to chair the Public Accounts Committee. And I was also in that committee with my good friend Honorable Aden Duale, and he's here, and Honorable Makau, the Commissioner. At no one time were we able to establish any form of impropriety, because we were able to look at the books of accounts for the PSC. And therefore, Your Excellency, I want to allay NPSC. And therefore, Your Excellency, I want to allay any fears that could have been there, that perhaps this project has been shrouded in some form of mystery or corruption. The only parliament in my many travels I can compare with this building is probably the Parliament of Australia in Canberra. It is as good as any other. It is even, I dare say, better facilities than the House of Commons in the UK. This has proved to be counterproductive, as it has saddled Parliament with an annual rent bill that has since soared to $400 million. This predicament fully justifies the need for an office block that not only presents a centralized work environment with all essential amenities easily within reach, but also meets the standards of a modern workstation ideal for our legislators. You have no reason not to give us and the people of Kenya the best of what you can do as our legislators. And I have no doubt that the quality of debate, having opened the library, and each member of parliament having some research people to work with, that the quality of debate, the quality of representation of legislation is going to greatly improve. Jodak e gwenge maramba mayudore e kaunti ma Siaya nigi luoro mathoth kaluwore gi nok mar arita kwe mamedo jimbore e gwengego kaluwore gi pogruok mar paro mane omienjo e wi kar kunyo mula. Okang' ma kama biro tok kambi moro mosebedo katayo chenro mag kunyo mula e alworano chungo e tich bang' siem mane ochiwnegi
kod doho machung' ne weche mag alwora. Bura ma kamano nochwal e doho gi kweth moro maliekore ni gin jokedo ne ratiro mag alwora mane seyo kambino ni chwalo kethruok mar alwora. Jodak ma kamago ywak ni nyaka ne chung tije ma kamano e kambino. Jodak mathoth nokoso thuolo magi mar tich okang' manyalo medo nyayo nok mar arita kwe e alworano. Okwan kod kwe molo to an aonge gi kwe chunya nikech an jirani mar kampuni. Kaka lweny manyoro nowuok to nowuok ka onge nyithindo nawe dho nadugedo ka nyithinda noringo makata kama na nyithindo dhi amanya nyithindo nyaka manona. Koro anakwaye joramba kech koro yudre ni wagore kiwan joramba gore kendgi owete gi nyimine dhao to ken gima ber ikenga makini ni konyi kiny. Koro an kwe makwayo ji mondo wuog oko joramba mondo wuog oko waketuru kwe mapiny. Ok wanyal kata wuotho e yo kae ka wan peaceful nikech kiwuotho tibandri abana nikech koro wachalo jowasigu to wan nyithi joka ng'at achiel. Koro an akwayo community wa maramba kae wawuoguru oko mondo mi waked ni athuwe. Wantiere gi kambi miluongo ni Amlight ma jatende en owuok e Western to wantiere gi machielo ma bende wuok Migori. Wane weg lobni wane jogo manondiko jogi tich nikech dine bedi ni waonge ramba ka ok dine gitiyo. Sani wagore kendwa sama oting' ji momi pesa moro kando to jomoko okomi ngeche ni mano kelo gimiluongo nang'owa to athuwe to wathure kendwa nang'o to gini girwa lo bende marwa. Joramba wuoguru oko mondo ukwed lweny mosewuok ramba ka ani en lweny madhi hinyowa. Gabriel Ole Tongoyo ma en achiel kuom joma labdho gi ndong' ne lemo ma jakom mar duond bura mar UDA kaunti ma Narok wacho ni obiro weyo chung' e yiero mabiro timore chakre kiny kapo ni dwaro ma jokanyo matayo yiero e duond burano ok bi keto chenro makare mar bago yierono. Koloso Narok tok yuoro e twak ewi kaka ibiro bag yierono odiechieng' makiny, Tongoyo wacho ni ok omor kod wach maliekore ni nyinge johera mage odar kendo tere tesende mamoko mag goyo ombulu. Bende oywak ni jogo mariwe lwedo ok yud puonj makare ewi kaka yierogo ibiro tim. Ewi mano, Tongoyo bende olando ni oseikore mar weyo yierogo ka duond burano ok bi neno ni yierogo odhi nyime e yo makare, wach moselwedo kod jotelo mamoko ma kauntino. Kubaliana kwa ile mkutano tulikuwa Nairobi ambayo tulikuwa tumeitwa ya kwanza ya kwamba kwa sababu hii ni mambo ya chama in-house, kila kitengo itatoa returning officer 50% na clerks 50% na division and county returning officers ifanywe na chama. Lakini ya kustua sisi kuamkia leo asubuhi kuna watu walianza kupata messages waende training ambayo walikuwa ni campaigners wa timu moja ambayo ilikuwa kinyume na maagano yetu na election board tuko Nairobi. We all belong to the ruling party, and this party should be the last party to take us through a shambolic elections, kwa sababu ni party ambayo rais mwenyewe ako ndani. It is actually the biggest party in East Africa, and it should be as democratic as expected by the members of the party. Kura ipigwe kwa haki, na hiyo ndio maombi yetu na hiyo ndio matarajio yetu. Hatutarajii chochote kingine apart from that. Unajua tulikuwa tumesukumwa na Uhuru, tukasukumwa pale mingi sana. Wengine wengi waliogopa hiyo kusukumwa na Uhuru. Saizi ndio wanataka kusukuma sisi out of the party. That one we will not agree with it. MCS od bura ma Laikipia nochungo tije od burano ka giwacho ni gidwaro mondo girom gi jatend migawo mar arita Kithure Kindiki e weche njore masani omedore e kauntino. Spika mar od burano Latano Nabala ogolo ywak ni gisebedo gi pek mar romo kod MCS makono nikech kinde ka kinde gin e gwenge ka gitemo kedo gi timbe njore kaka kuo mag jamni. MCS go wacho ni kapo ni sirikal biro tieko timbe njore e gwengego to nyaka koro gin bende giriw pachgi ni mar gin koda maling'ling' ma gibiro yango ka giromo gi Kindiki.
Iweje kuna sehemu ya county ambayo imetawaliwa na wahalifu ili hali tuko na security? Tungetaka kuwa watu ya Laikipia hawatakuwa na shughuli ya kuzika watu na maombolezi kwa sababu kuna watu ambao hawana nidhamu, ni watu waovu, kazi yao ni kutembea na kuua watu hapa na pale. Tuna habari kwamba wengine wametembelea watu wengine kuwapatia onyo. Msiponyamaza tutawakujia. Msipofanya hii tutawakujia. Na ni uhalifu. Tuna serikali. Let them be dealt the way they deal with the people. If they are found, let them sing the music. NPR inafaa kushunga mali ya watu. Kwa hivyo hata kama mzungu ako na NPR, anafaa kujua kwamba hakupewa NPR ya kuangalia varo nini, inafaa kushunga watu. NPR, unless to change jina. Iwe wale wako kwa Rangers, sio NPR, iwe kitu kingine. Kwa sababu wameanza sasa kuchukua watu wengine, wanasema hawa ndio wanashunga wanyama, sio kushunga ng'ombe ya ile inaibiwa. Tunataka tukue na mkutano wa dharura na waziri wa security Bwana Kidiki. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu kiona ile maneno ingine ama ile wakati mwingine amekuwa akikuja katika kaunti yetu, anakuja anaonana na wabunge, anaonana na wale wengine, lakini MCAs hatukui na nafasi ya kuongea na yeye. Na sisi tuko na maneno mingi sana ya insecurity. Sisi tuko na siri mingi zenye zinafanya ama mambo mingi yenye haisemekani yenye inafanya hii insecurity iendelee. Nyakuramogi mago emane waiko nuwe thuolo ni mar weche manyien makagi kacha. Parni koromo saa achiel Ramogi TV biro kelo ni weche manyien mag ang'ich welo, kendo saa 3 weche manyien mag oimore. Nyinga Milton Ochieng, bed godhiambo mokwe.